Ogai mar riwruog Azimio la Umoja Raila Odinga koro dwaro ni od bura okadh ripot mopedhi e nyimgi gi komiti mane tayo twak mar kelo winjruok e kind riwruog Kenya Kwanza kaachiel kod mano mar Azimio la Umoja. Raila ma en loso Kongo Weya Mombasa dwa ni od bura opuodh kendo okadh ripodno e thuolo ma ok okadho juma achiel mondo mi giyud thuolo mar yiero jakom duol mabiro tayo chenro mag yiero e pacho ka en IEBC e higa mar 2027. Raila ne oten gi gavana ma Mombasa Mohamed Sharif Nassir mane ojiwo jodak Mombasa mondo mi ondikre kaka jokanyo mag ODM to mondo mi giikre ne yiero mabiro. Mane en gavana ma Mombasa machon Ali Hassan Joho bende ne oyuoro romono okono lek mare mar bedo jatend piny Kenya pok orumo. Aliweka timu pale kiongozwa na Kalonzo Musyoka. Wameongea mpaka wakatoa ripoti. Leo hii ambayo ni Jumanne tarehe 13 hiyo ripoti inafikishwa katika bunge. Bunge inafunguliwa leo na ile ripoti imewekwa katika meza huko. Nataka hiyo ripoti ipitishwe wiki hii. Baadaye tuanze harakati ya kuteua tume ya uchaguzi ili Chebukati alale kabisa. Hiyo ripoti nasema mpaka tukubaliane, mimi na Ruto tukubaliane nani atakuwa mwenyekiti na kina nani watakuwa wanachama wa chama cha IEBC. Simamo wangu ni wa Azimio, kiongozi wangu ni Raila Amolo Odinga. Raila amenifunza mimi hata yule aliyekupinga. Tumeelewana sio? Simamo ni kujipanga. Simamo ni nini? Nani amewambia mtoto ya Mombasa hawezi kuwa rais? Iko mtu amesamana na hiyo? Iko. Ile kitu mbaya naomba tu tukae imara katika chama cha OD. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa